Weche go mag PUR kaachiel to kod Pith en gino ma bende dhano osedhigo ondamo mabor ahinya, kendo gigo gino ma bende samoro dhano oseneno ni ondamo moro giwuok kendo gidhigo manyaka kuma gintiere gie sani. Omiyo odiochieng' ma kawuono wantiere gwenge mag Nyamasaria, Nam Toi. Wadang'iyo pith mag gik mopogore opogore. Kata kamano odiochieng' masani wadang'iyo anena iluongo ni en Lwang'ni moro ma bende wadhi winjo anena kowuok kuom jalo bende wantiere godo ka odiochieng' ma kawuono. Mokwongo odhi chako kod nyinge ka wantiere kae Nyamasaria mondo ong'iswa ni to nyinge ng'a to kod ang'o ma bende opidho. En Lwang'ni kaka yange na yange ne Lwang'ni to dhi nyiso maber ni to koro nyinge ma nyinge en ang'o. Nya chakora kod nyinge nyata. Erokamano, an iluonga ni Charles Odira. An japur. In japur. Apuro gik modhuro. Achiel kuomgi en Lwang'ni. En Lwang'ni. Lwang'ni moko, Lwang'ni ma kawaida ma kelo tuoni. En Lwang'ni miluongo ni BSF kata Black Soldier Fly. Black Soldier Fly. Samoro ng'ato winjo nikech en Lwang'ni, ji ong'ene Lwang'ni, samoro en Lwang'ni gima ng'ato ok nyal bedo godo machiegni. Black Soldier Fly ni pogruok mare gi Lwang'ni machielo en mane? Tang'o miyo bende ipidhe? Pogruok maduong' manie kind Lwang'ni mwang'eyo makelo tuo cha to gi Lwang'ni ma wawuoye ni, achiel kuomgi en kuom neno. Kinene to oduong' moloyo Lwang'ni ma kawaida. Mar ariyo, koro wawacho ni pogruok ma ok ne gi wang'. En Lwang'ni machielo mwang'eyo go cha miluongo ni housefly cha. En obedo associated gi tuo. Onyalo kolo tuo to sambasa kecho en mar chilo. To machielo mwawuoye ni to en opposite mar Lwang'ni mwang'eyo cha. En mana gi gik mabeyo kuome. En koro kelo tuo cha oonge gi kelo tuo. En kati mule machal nade, kati mule tidhi chiemo kata kiluoko lweti, onge gima timi. To koro maber kuome kabisa en ni onyalo konyowa gimiluongo ni managing waste. Gima di wito oloko bedo gima ber manyalo konyo. Weyo kongo ang'e anena jal ma bende koro neno e chenro ne mar pur kod kwan. Kata kan jese penjore tang'o momiyo Black Soldier Fly ni kopogore gi Black Soldier Fly. Samoro bende nitiere Lwang'ni moro ma bende idogi ng'iyo ma bende ne samoro bende ni neno ni en bende onyalo konyo to dhi yiero settle Black Soldier Fly ni koso. To gini en gimi somo midhi somo weche mago mag kute gi kata insects gi koso ichako nang'o? Anyalo duoko penjo no kaluwore gi historia mara. Nitiere ndalo mana pidho gwen mang'eny. To kana pidho gwen mang'eny to gima ne thaga ne kao pesa na mang'eny ne en chiemo. Chiemo mane piny ndami gwen gi. Chiemo mimiyo gwen. Koro sasa nikech nan gi gwen maloyo 1,000. Koro sasa madhi ng'iewo chiemb gwen ta samoro tiyo kata gi siling 80,000 e ng'iepo malichiel. To mano samoro gitiyo go mana mar jumbe 2. Koro kiseng'iewo chiemb gwen tinwang'o ni samoro ng'ama noloso chiemb gweno ni ok nolose e yo maber. Koro imiye gweno to gweno nyunya ok dong maber. Otimo ukora more iye nikech tinde ji jo biashara. Nyawe en mogo karo ken mogo. Koro mano nanwang'o kaka challenge maduong' mano miya chako manyo yo ma gweno nyalo pidhore go maber mamiyo pesa morang dong' iso e ofuku. To nanwang'o ni kipidho Black Soldier Fly to Black Soldier Fly biro bedo component mar chiemo mar gweno mamiye protein. To protein 40% mano protein. Kisemiyo anene major component mar chiemo moko go tinyalo tugo go maonge shida. To protein to kinyal tugo go. Gini kane ng'eyo iwacho ni en gima nidogi bedo piny ting'eyo. Sani ji ng'eyo gigi through maybe online, timo research online ni kosimbi winjo puonj kowuok kuom ng'at machielo ni gima kama nyalo bedo. Atimo research online to bende atemo wuotho kang'iyo jok ma osetime. Kato nomiya abede step moro ma bedo a member mar
black soldier fly farming e piny mangima. Koro sani ana member ma gima timore Taiwan aneno, gima timore Pakistan aneno, ka an gi penjo ta penjo direct. Networking moro nitie ma wan wasiko wapuonjore apuonja. Kendo gima ng'ato wacho kocha aneno ka chal gima neno koni. Ka an gi penjo ta penjo te duoko, ayudo duoko kanyo. Apart from in Kenya, you know what, in a member worldwide. Yes. Kenya kai kata area mar Nyanza region kasani wan Kisumu ne. Apart from in benin tiere joma pidho this soldier fly. Nitie jok ma pidho black soldier fly kata around Kisumu ka Nyakacha ng'eyo ni nitie ng'ato, Korowe ka nitie ng'ato, and nyako moro nitie manogocho na ka Kindu Bay bende pidhe. Mogo kuomi through you kosim gembe yudo gi. Gimba yudo gi mana ka gine gitangulia. Ero kama. Kaka koro wakete gwenge mago mag Nyamasare kone. Ang'o gine mabende koro dwaro. Ng'eni Lwang'ni nitiere environment, nitie kuonde moko mang'ich ahinya mabende kata insects ok nyal donge. Ere kaka in neni maintain ni gin Nyamasara Kisumu kai bende namtoi kai bende gi survive. Ka gi survive tiende ni ka in gi temperature ma kodhi mang'eny mogik to 42 degrees then gin alright. To maber ahinya kodgi to en gimoro 32 degrees. To ginyalo withstand mang'eny moingo mano, ka thin ahinya to kendo koro ok ber kodgi. But aseneno ka ji timo kata below 28 degrees. Koro temperature ma Kisumu ber, and inyalo pidhe a temperature ma Kisumu because averagely wayudo 32, kodhi mathin ahinya to about 22. Kuonde ma ng'ich moloka baseneno ka ji pidhe to ber ahinya kaka karwa ka. Kaluwore gi climate change ma nyaka gintiere sani, ng'eni keto temperature ma ne bende gi survive. Iyudo ka climate change seche moko change gik moko ma kuma nicha gintiere kata ka nichako pogore gi masani. How do you maintain that? Ere kaka you make sure ni gin environment ma is right? Fortunately okochuno ni nyaka stick ema nichako go cha. Kopo ni olokore moduogo piny pod ginyalo withstand. Kopo no medore pod ginyalo withstand, lakini kiko kal 42 degrees. Gimoro ng'ato chako nitiere ochako kachiel kata ariyo. Kipidho gimoro nitiere kodhi kumae. This soldier fly in golo kanyo mondo mine chake koso en gima ichake nang'o? Soldier fly na kuonga ng'eyo matut kuome kapok achako purni. Research manitimone. Research manatimone an awuon. Ma kana adwa chako to achako menyo tayudo ni ng'ato ni nyalo miya ka Kiambu. And gram achiel mar tong' mar soldier fly en siling 2,000. Gram achiel. To gram no to bro ting'o ni tong' thousands. Koro ni adwa ng'iewo tong'. To kane adwa ng'iewo tong' chieng' wuok tich, to Jumapil kane aluoko gimoro e compound, tapo mana kanwang'o black soldier fly moselokore gima waluongo ni lava. To koro mane mana chako go. Koro noka ng'iewo tong'. To kigine te dhi yudogi. Adhi ayudogi kamoro kana aywecho. Koro ka ayudogi tanwang'o ni lava stage moro ma kosewuok e tong' to chope. Ne an gi lava mo nyalo romo kata mana 200. Ayudo mana ka gin kamoro. Ka gin tiere kamoro. Koro noka ng'iewo tong', koro mane mana chako. Bende nitiere pogruok between tong' moko ma bende nidwa ng'iewo ka kod mane gi yudo gi. Kose en breed achiel ma kata ka ne yudo magi to pod nyalo konyi compared to mane bende ne dhi ng'iewo Kiambu. Mano ema okanyal ng'eyo ni mana ng'iewo Kiambu cha ne chalo nade, lakini isipe wang'e isipe kuom weche mag kute nigi moro ma en othindo. En king'iye to othin, mana yudo mowuok e wildni en oduong'. Koro nyaka sani pok ang'eyo advantage ahinya ma mara ni nyalo bet go, lakini apara kaka dhano nikech oduong', lava cha bende mare duong'. Koro tiende ni en gi volume maber
moloyo machielo cha. These people mane iwacho ni nitiere nyaka ng'ado nitie kamoro ka watiyo hotel mokwongo ne. Yes. Gin gi ng'iewo macha koso gi. Ang'e ni ja nyakach ok ang'e ni nigi mane lakini ja ahero to nigi matindo cha kech kanyo tasedhi. Mano be mano mi ang'e ni kare moro nitie matindo ta an gi madongo. Erokamano ahinya, pod wadhi nyime gi chenro ni mar pur kod kwan e lo Millicent Adhiambo ma bende pod wadhi nyime. Wadwa ni mondo wadhi anene tielo mar ariyo kuma koro wada ng'i anene malong'o bende. Aneno ka around ka idwa neno ni to stages mage ma bende soldier fly gi kadhe mondo mi koro ochope ondamo ma gintie nyaka kuma koro gifuye, to kod kaka bende giromo chiemo ne gwen. Bang' thuolo machok kende waduogo wadhi nyime chenro ni mar pur gi kwan. Machiegni kendo janeno mar Lolwe TV chenro en pur kod kwan. Lo Millicent Adhiambo ni luonga ni Jesse Mako Juoka ma bende nitiere kod chenro ne odiochieng' ma kawuono. Wan e gwenge mag Nam Thoi, Nyamasaria. Wan gi jaduong' Charles Odera. Waseng'iyo kendo nyisowa kanyo ni to black soldier fly en ang'o. En lwang'ni ma wacho ni nen mahino mare. Nen mar ni koro omi gwen mondo gwen bende odong godo, oyud gigo ma bende nitiere iye kacha te, kopogore gi mago ma bende ng'iewo pesa mang'eny to samoro bende ok tim tich ma bende koro dwarore. Charles, machiegni kendo ne wagamo yweyo kane wang'iyo wacho ni tong black soldier fly. Iwacho ni en gima ne dwaro ng'iewo to lakini ndoge yudo moroko ka. Yepa ni koro e kidieny koro wadonjo ne wang'iyo ne tongo ka wanyalo ng'iyo ne tongo gichalo nade ka ng'ato wacho ni tong mar black soldier fly en lwang'ni no kose tong na koro mae tong mar black soldier fly. Koro king'iyo malo ka tineno gimoro minyalo wuoni yukranda mane tong mar black soldier fly. And gini kaka tueni en mana bau mowene spaces aketo pins e iye ka, pins manigi wigi ka mondo create space magisoe abdomen to gitoko. Koro ka enyo gini mathin tibro neno ka iye kanyo aneno ka udhuro gi tong. En gi tong moko iye kanyo. Nene maber. Koro tong gi gin kakineneno magi oting'o elufe mag tong. Elufe. And kopo ni nadwa use abro use gram achiel kende siling 2,000. Gram achiel. Masa moro mae kwa estimate kapok wadhi neno kaka ipime. Mae nyalo ipane en adi? Ma pokoromo gram matin lakini oingo mana ka matin. Oingo ka matin. Oingo mana ka matin to oromo gram and mano ka wauso to siling 2,000. Ka waseyudo tong gi, waseneno kaka tong bende gintiere gi mang'eny ma pesa turi. Mag gende fly go kata lwang'ni go. Gine magi keto tong gi kayo. Gine mimanyo timieno ka. Gine magi biro to ginuang'o ka kanyo ber kodgi ka gitoke. Mapiyo gitoke. Kwa wuok kae. Tong gi ere koro stage mane bende koro iketo gi. Tong gi aparo kaka nitie machiegni ka to wang'i kuma the next step. Koro tong gi kasegolo tong tadhi kamachielo toka koni. And abiro taketo tongo, anyalo keto gi e wi gimoro ka, gima miyo gibet malo, ok ni gidonje iye. Gibet malo. Makret donge. Makret joma koka neno makret. Gimoket ni anang'o, wachak gi kae, ang'o miolo ka? Gima olo ka ni en wheat bran kata maize bran ema nyalo tiyo go ka. Mangano kata mago oduma. Kata mago oduma. Kata mora seche moko tiyo gi bel mahundhwe mar bel. Kaserego mayom tatiyo go. Konyo gi nade? Konyo gi ni mokwongo en chiemo sama pod githindo cha. Ginyalo chame nikech arege e particles mathindo thindo. Mano mokwongo. Mar ariyo en kama giponde. Lavigi gidonjo gibet piny. E pier crate piny. Tiende ni respiration system margi en anaerobic. Limited amount of air ema gidwaro. Koro kata kikawe
makata sani kawa mathin to waolo ka tibro neno ka bang' dakika mathin giringo gi dhi koro gini konyo gi e pondo no to be ka pod gi a piny to konyo gi e chiemo. Nitie gik machalo gige mag machunga kae ok ang'e ni ma to koro konyo gi nang'o ma kodhi mane ma tonge ka mane isekelo ka. Yes. How long magisekawo ka mondo mi gichopa magi koro ni ka mar ndalo aboro magisedongo kama magisedongo kama kimiye chiemo to dongo piyo to kokimiye chiemo maber to dongo mos. Machunga gi gin mag waste mag machunga gi kech wan gi farm manitiere olembe mang'eny. Sasa kamipidhi olemo nyaka ng'inwang' kamoro lwar nyaka inwang' kamoro nolwar to bet osechako ka gimotow en mano kore ka chuny chiemo mare. Kore emomiyo nawacho ni samo chamo chiemo machalo kamano okonyi e manage waste to konyi e yudo yuto. Koro tiende ni ka ikawo machunga made nokethre e puodho timiye ochamo tiende ni koro yuto ber kanyo. Uwe step ni the next stage en mane wasebiro ka museng'iye kanyo kendo wacho ni limited magidwaro mondo omiyo giringo gidhi piny kowuok ka to wadonjo e stage mane koro wuok ka to nitie stages ariyo maa amiye mana ndalo moko adek to en chiemb gweno. Koro asechopo e stage mogik mar miye chiemo obed chiemb gweno tiende ni watieko kode achieve objective. To stage machielo nikech nyaka en ka nikech nyaka odhi mochako duogo omiya tong' moko. Koro mabiro e stage ni to koro iluongo ni mar reproduction. Gisekawo days midwaro ka gisebiro ka ma koro giromo chiemo giseromo chiemo kucho koro ka and king'iyo inyalo neno ka kala koro dwa pogore. Gibiro ma black, nitie mabiro ma black, brown nitie ma brown kanyo to ultimately nyaka ang' gilokre black te. Koro black ni kaka Nyasaye nochwegi en ni king'iyo tineno ka keto bau moro ka. Black ni naturally obro chako idho ka oidho to dhi olware gimoro keto crate ma yellow ka kocha bineno black kochopo ka to lwar kendo ineno ka gilwar kanyo. Koro tiende ni okayore kende ok abina yiero ma black kochopo e stage no to timo na mano kende. Ma black gi yes osea kuo biro ku macha no romo chiemo black ni koro idwa timo nade. Black ni koro luongo ni parent stock nikech nyaka akip madhi miya tong' kendo. Koro ko chope black no macha ni waluongo ni larva kata larvae to ma koro waluongo ni pre-pupa kech insects wan gi egg larva pupa adult. Koro wasea e larva koro wadhi e pre-pupa teni kapok ochopo pupa nikech ka wasomo insects gi to wanwang'o ni pupa kochope to koro chalo gimotho ok osudi emomiyo nikech ma oling' iwuono tho. Koro emomiyo nikech ma pod sudo waluonge ni pre-pupa odong' gi stages moko mondo chope pupa. Koro kosechope pre-pupa takawo pre-pupa ni tatere gimiluongo ni love cage. Kosechope that stage takawo to biro to chope love stage ka love cage ang'o matimore love cage? Gima timore e love cage ka en mana kaka nyinge wacho no ka gimeke love ka ema mating timore ema koro yawuoyi yudo nyiri to gimate ka gisemate to mon toko tong'. Ka mon osetoko tong' to donge aseyudo tong' kendo wasechope gini e bauno ma bende ne kinde ka giketo gine to ginyuolo tong'. Koro ka gisechopo ma gimiya tong' to donge achaka dok kocha. Koro you can see it is circular.
It is circular. Nyiso ni apart from beda ni idwaro ni mondo gi kony gweno cha, timbi menyo kaka inyalo yudo gi mang'eny mondo kik gwendi ga yud chiemo. Exactly. Marom nade manyalo wachopo marom nade majende nyalo romo gwen. Marom nade manyalo romo gwen. Ka wang'iyo gwen achiel nyalo dwaro mana grams 120 ka ng'eny. To nikech ma en protein content, wadhi mede gi gima chielo kendo mondo mi obed balanced. Koro tieni kamoro kimiyo gweno kata mana 30 kende to roma. Ng'ato samoro dwaro ni kaka kinde bosiro, ng'ato samoro gombo mondo em bende this soja fly chieng' moro bende obi oketi. Ang'o monego bed ni otimo? Ikruok mano moketo koso ang'o monego bed ni koro otimo? Soja fly en gima yudore oko ka. Koro gimotimo en mana ni oyudo puonjruok kako nyalo ywagi mondo gidonje mtego moketo. Kose yudo kaka gidonje mtego moketo, to koro oyudo puonj kaka igologi e egg, tidhi e larva, tidhi e pupa, tidhi e adult. And of course diere kanyo koro kaka inyalo usogi to gi kaka inyalo losogi chiemb. Ng'ato dego bang' yudo puonj bende imbende itimo iuso negi tongegi. Auso tongegi. Inyalo nyiswa ni uso how much mondo ng'ato ka gombo mondo koro bi omanye. Tong mar black soja fly auso gram achiel siling 2,000. An gram achiel no oting'o gi modhuro elufe. Koro mano be yo machielo mar yuto kipidho black soja fly. Gi puonj ma bende biro miye yo. Gi puonj ma bende biro miye kako nyalo rito tong'no, kako nyalo time mondo embo bed japur kaka wan jopur. Pero kabara ene ka kindo serumo iluongo ni black soja fly, kata kamano ok ang'e ni luonge nang'o gi dholuo, pok wayudo nyinge madhulo machiegni. Koro en Lwang'ni. En Lwang'ni. To koro dholuo wanyalo luonge ni Lwang'ni mar BSF, black soja fly, mondo pogi gi Lwang'ni mwang'eyo. Kidwaro kendo kigombo mondo imbinde bed japith mar black soja fly, eba ni ber mondo koro ibi tudi kod migosi Charles Odira mondo koro miyo nene e yono makaranya. Kotieko di gombo mondo chiw namba ni ng'ato madwaro bende biro gi puonj ma bende ibiro nyako yudi. Namba na en 0721 280 907. Wayudore Nam Thoe, Nyamasaria, Mixa Farm, Kisumu County. Erokamano ahinya ne janeno mar Lolwe TV, ne en pur kod kwan ma bende koro wamiyi gwenge mag Nam Thoe koni Nyamasaria, Kisumu County. Puonj ma bende wayudo mamit ahinya kotendore kanyo kod BSF, kendo kidwa pidho Lwang'ni koro chopi mondo ne e yorno makare ahinya. Mane taye chenro ni e Low Mill Center Dhiambo, pur gi kwan. Nyinga Jesse Makojuok, nyaka odiechieng' machielo oriti masani.